ka vaccine lugo di lal ma ikoro ngat jo miyo ko konyere to manyo kata ka mimi na polio kata mana chanjo ne onge ma jino tagero no kata sirikal notemo matek ma gowi mone ntiere mane global fund ne yuago ma gowi no chul ma vaccine go host stability dio bedo mario ne ngiko ke yore mag tich ntiere jo Kenya mang'eny kabisa mane tiye programs ntiere jogo mane tiyo gi ma USA ndiko directly the doctors kata mana gi clinicians mane ondike COVID program, UHC program, chap program mane okoso tich ma jako kata contract ne yogi kata darasa manyien kata darasa manyien mino kata gitimo nyaka ng'anyo ma sirikal omanyo bilion 8 mochiwo ma wa absorb jogi. Nitiere programs mane nitie kaka Linda Mama gini ma thoth ji kia ni Linda Mama ni support ni maduong' ahinya ni wuok e USA gi support moa oko. Mane kane obedo gi ng'ikruok no neno kane kono jogo ma odhi konyre hospital no kaka gibedo detained mondo gichul bills jogo ma gin under age ma pok ochopo higni 18 ma onge gi SHA ne yudo pek kaka neno habari uneno kane ji wacho jogo bedo detained mondo ochul pesa mondi mano temo thiro kata mana wach mag mi joma miyo mondo okonyre osiptende kata mana tije ntiere osiepewa mang'eny ma nitie programs mopogore opogore John Hopkins programs gini mano olalo tich ma bende sani kaka gitemo pango ngimagi manyien. Koro ng'ikruok nobedo, lakini king'iyo kata fuok manobedo mang'eny, sirikal notemo pongo that fuok. Weche mag yedhe go ne oyudre ma kata mana budget nomedi ma sani budget ma wan gi shortage mar 55 billion kende. Kiji donors can go almost madhi mana at 80 billion mana gimiwa godo support budgetary support Ministry of Health. Koro mago gik masani koro king'iyo the government no readjust kaka mana ne Mr. Okiomo wacho ni pesa to ntiere e sirikal kae ema ni seche ma koro iwayudo kony ma oko to pesa nitie go nido ka pesa wasonge nitie to wari jo nyiewo go na land cruisers madongo gore gweng ji dhi mane meetings gi hotels ma every week jam mantiere ko chomo Naivasha ne gin ma make meetings so kata before kane Trump okoloko pache mpaka no wach gi jo mbetre ma oko the EU ambassadors gi jo US niyo ni pesa mar kony moa oko en pesa ma itiyo godo e konyo jotuo ok en pesa mitiyo godo e timo gige oledhi gi hotels gi meetings mok kony to so far so good mani koro ka America not only America kana America bowuok so ka pinje mag kaka pinje mag Uingereza gini mane support wa pinje mag Sweden Jordanida mag Denmark mago bende jogo mane support wa ka koro Trump okelo loko pache makata owuok e United Nations owuok e odoko funding mar NATO kata mar riwruok mag lweny ka NATO piny gi WHO kocho ni pinje mag wasunge gi bende America kata mana European Union sani ko yudo ka they are now investing more gikawo pesa mane gichiwo kony mane gichiwo oko gikawo pesa go giloso nyiewo go gig lweny nikech America mane protect America ko doko konyno piny so they have now to invest in military so apart from that American hiccup wabono ka pek mobede kada programs mag jo UK keto jo Danida timo mano bende dhi bedo gi fuok lakini sirikal ma Kenya king'iyo gi how they have budget process masani dhi mbele gise factor in that support then the 260 billion bende mabiro through the UK US deal apart ni mano bende biro konyo walemo mana ni mibadhi bede kich ko pesa madonjo directly to government and government to government assistance to ng'e through ka ni sasa mi dhi kawo pesa ikete lwet government Yung pesa no bedo misdirection itiyo kode weche moko mano kondik ne e winjruok mondo timgo but we hope ni mano